Wase ogwang to se gweno gite uprose gi bat kumi tichiti nikech mane sani lu ni japuonjere koro gima puonjruok dwaro onego bed ni timo kawano ero koro giikre kinda ndani koro ni piny rach kiyango sani indi be kane maber jok manyo ko inyore ahinya onego bed ni somo ei dala nyo mulo buk moro suri buk moro gisomo kamano ero giikore wacha ni koro awinjo maber an ka nyathi moro ne min gi oketo kawacho e TikTok ni en iye wang' ni iyawo skul juma manyien to no wacho ni further notice koro gipenjore ni further notice karo bedo ma juma achiel to pod ok ber ahinya nikech ni wacho ni koth dok ni chien nikech nyo idaya nyo nitiere to idaya nyo oserumo koth nyalo duogo koro miyo wanendi gi lawa mana kaka nchwa ndalo koro notimore chande wabedi kwa ng'eni gimoro amora nyalo timore kendo sani nikech lokruok mar kor lwasi omako pinje duto te koro nyithindo otim sinani otim bidi gigine ni chandogi gigine ni gine magin gini omakogi mano osemakogi monyalo time koro onge gibed positive ni ma en margi oyudogi gitim Nyasaye nokonyogi ne gikalo ndalo corona ma koro tin corona chamane pek ma tin gibro nyalo koro ginyagre nyaka gisom gidhi mbele to be mar ariyo thoth nyithindo bende midhiero ni omako ok gin kendgi koro miyo gibed gi jiwruok gibed gi paro maler ni ma en margi magi mag piny ng'ini natural gine ok inyal geng'o ma gima nyo opoyowa ok wanyal geng'o otimore wanene kotimore koro miyo gidhi ka ging'ena maber nang'ono jumbe ariyo lal ibro mende gi jumbe ariyo giendi to tich gi tim matek kabisa gitim sinani ka ging'eni onge sa kuchopo dwe mar 11 higa ni endi pinje ochakore koro gitim sinani nikech bende wach ni tarik mag timo penja